Yie gi wach mar John Ondiek ni. Mano be pas John Ondiek. Yie go kosero idagi go jo quality assurance. Pache no be ok dianga wach ni pache no ok en paro makare nikech be en good statistics gi observation mose gi kakose nono weche gi. But ang'eyo ni nyaka nyocha lokruok bedi gimoro achiel mwang'eyo ni quality and standard assurance officers mano tang'eyo ni nitie nok nikech en observation mane wase timo waneno inwang'o ni kata Kisumu County mangima wawuondre ni Kisumu sub county inwang'o ni standards quality and assurance officers inwang'o ni ng'ata achiel kata ji ariyo to mano be ne wafwenyo kinde manyocha ne watimo registration mar junior secondary school ma inwang'o ni nitie nok jogo mang'eyo quality and standard assurance kata mano to koro central government mabiro neno kaluwore kod nyalo margi mar medo jo quality and standard assurance officers kanyo wan kaka weg sikunde ma kibinafsi waonge gi match control over mano en migawo mar sirkal. Weduoga ne kata king'iyo tika gi miwacho mag transport school buses mag sikul king'iyo accident mosebedo katimore mag sikul inwang'o ni